Machiegni nyaka Ramogi chieng' Jumamos tarik 21 dwe mar abich e weche manyien mag migago kowuok e Ramogi TV. Mokwongo wachako gi thuond weche. Ji 8 wito ngimagi e masira mar apaya manotimore Maimayu kar saa 8 mokinyi. Ogai mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga timo limbe Narok ka jalupne Martha Karua to yoro gwenge ma Kiambu e kisera mar ombulu. Jatend duond bura mar UDA William Ruto otelone kweth mar Kenya Kwanza ka giseto ombulu e kaunti ma Murang'a. Machiegni nyinga Milton Ochieng'. Ji 8 wito ngimagi okinyi ma kawuono kama moko ma kwan-gi pod ok oyangore to yudo hinyruok e masira marach mar apaya manotimore e apaya maduong' matudo Maimayu gi Nairobi. Kaluwore kod lipot mar obila, masirano ne otimore ka saa 8 mar otieno bang' bas moro tuomore kod lori mane rik sombolo kochomo Nairobi. Kuom joma nowito ngimagi, ji 4 gin mine ka 4 mamoko gin joma chuo. Masirano noyudogi kane giwuok e liel moro yo Kisii. Jok manohinyore pod dhi nyime kod thieth e od thieth ma Naivasha Level 4 Hospital ka ringre jogo manowito ngimagi bende nitiere kar kano ringruok mar od thiethno. Barabara hakukuwa na lenye ilikuwa inapatikua ama barabara ilikuwa kilia, lakini sasa alikuta dereva wa hii gari ya mchanga na kuigonga. Sasa dereva gari ya mchanga akaondosha kichwa, mwingine kuja akakuja kiwa amekuja hapo, ndio ajali tulipata nayo. Kwa hiyo bump hata kama si hapa hivi hapa tu karibu na mafuta hapo, maana kuna kona, kuna tena kuna ile speed ya gari, hata kama ni zile ndogo ndogo tu kama zenye ziko pale tu, kama hizo takuwa zimefanya hiyo kupunguza hiyo hali ya ajali kila wakati. E kinde maromo maduong' mar Africities osebedo ka dhi nyime e boma ma Kisumo, jodak kod welo osebedo ka timo limbe kuonde minyise mwandu ka moko kuomgi bende yudo thuolo mar mong'o wuodhe mopogore opogore. To hala e dho wadhe ma Kisumo to osebedo ka chal nade? Watudore gi achiel kachiel gi Millicent Adhiambo komiyowa chal mar ohand wuoth e nam Lolwe. Millicent, kiwinjowa, thuolo en mari. Erokamano ahinya Milton. Achiel kachiel kawuok e dho wath ma Hippo Point e boma ma Kisumu, kuma bende wadarango kaka wang'eyo ni limbe maduong' mar Africities ma bende ne twak e weche motenore kod dogruoge e sectors mopogore opogore ahinya to mag ohala. Wadang'eyo ni ohala mag wuodhe mag nam e nam Lolwe kaendi, limbe no endi nokele lokruok mage. Johala ma bende ne dhi no nam ne giikore machalo nade, to ang'o ma limbe no okelo e ngimagi mondo mi wang'i anena ka bende kaka nokele ni en gino mabro nyayo kata kelo dongruok kata bero ohenni ahinya to jogo ma dho ngere dendo ni local traders mawuok e boma ma Kisumu bende manotimore kosoyo machiegni nyaka Ramogi Juang'. Agne achak kodi mondo mi ilenwa ni to nyingi ng'awa titimo ohala mane dho nam kaendi, to limbe mar Africities ni endi bende nitie lokruok mokele ngimani nyaka no chak timore kwa yudo ni kawuono en ndalo mogik ma limbono endi ni e boma ni endi machiegni. Aduoko erokamano Joramogi. An iluongane Eddie Ochieng' Otieno. Ai Kisumu kaendi, atiyo Hippo Point kaendi kaka japicha. To gima dawachi ni Africity ni wan kaka jopicha gimukelonwa onge. Jomo winjo berne samoro gin mana joma ni malo. To wan kaka joma ni piny ma jo business ma piny dala kae, gimwa yudo onge. Kata ka dang' ng'ie area kate, biro do mana kwa nindo, samoro wachamo maniang'. Magima de konyo gima wachambe samoro tamowa. Omiyo de gima de wawachi wan kaka jopicha ma Kisumu ka, opportunity ni samoro no mi mana joma dongo. To wan kaka jopicha ma piny kae onge gimoro amora mwayudo. To bende kata kineno ni kata king'iyo kata dendwa richo nikech gima ne wayudo onge. Piny tek kodwa ka twek teta. Erokamano ahinya. Machiegni ang' nalos gi jalno bende ochung'ne weche go eko mag wuoth mag nam mondo nyiswa ni to bende welo nyalo chopo kaendi mondo usuo welo ikruok mage manuketo kano nyisu ni Africities kala limbe maduong' mag johala kata joket mwandu biro Kisumu kaendi. Ang' ni chak gi nyingi. Yes, an gi nyinga iluonga ni John Odongo Raila. Ane jakom mochung' ne yiedhi matimo transportations masuoyo ji.
to kaka nwanene gi buche manwa bede kwa awinjo matek kata kaka jakom kama so wiya onge kaka jopiny lalamika ka giywagore ke gik mane ubete bura mane wawinjre kodgi ni ngima gi dhi lokre mwawiricho yiedhi mwariwo mwaloso yiedhi maber mwaikore to mano wayudo kok otimre kare. Koro mane mwakwayo kata wakwayo sirikal marwa e bwo gavana marwa mwahero ni next time ka ginito mondo menye jopiny ke chwelo moko ne lalamika ni nok giyud proper informations ka gibiro sama itimo excursion ka ginyalo neno rao to nwaneno mana ka water bus ma ringo gi ji to water bus tijwa ni ndiko joma ng'eny nyithindo mang'eny maonge tije mag tijni ondiko. Koro kanyo mano wawacho ni mondo ong'i nikech kane wang'iyo to waneno ni nitiere kamoro mane tudruok ok obet go e yo maber. Kaka lure kata mna romo moko mosebiro kaka music festival joge wawinjo ga maber kabisa. Romo moko mosetimre kaka mane mar governors joge wanowinjo ngima maber kabisa. To ne wan gi hope mang'eny kuom Africity ne ngima jogwa dhi lokore to onge gima giyudo kendo wach mar ohala mar suji nobedo marach mwaneno mana ka water bus maringo to mano onge gima konyo go community. Momiyo no wacho ni watem promote kaka luo kitgi gi timbegi wan gi yiedhiwa kama wan be wan gi nyadhi marwa manyiso kit Afrika to nok gineno maber nikech nok giyudo ohala maber e bwo Africity manotimre ni. Erokamano ahinya na abikuomi mondo imbi nyiswa experience mari mani bedo godo e limbe ni endi kanu ikoru ni dho wath ka endi ne dhi bedo kod lokruok e yor ohala mutimo e dho nam. An nyinga Felix Otiena Demba matang'era kaka Feli B kech an artist. Waloso gik moko olos gi kite ma wuok Kisii kata gi gik moko molos gi papyrus reeds like waste materials. Koro wan Africity ni nwaikre ne makata kineno mwandu ler to ok waneno gimo konyo godo kata matin nikech onge kata wendo mosedonjo kae mowuok kuchocho. Achiel manyocho waneno ka nyocho biro to en gi bodyguards tidhiri ni kanyo ok dwa nenie makoro jogi wan gini onge gimo konyo go kata matin. Wan kaka artist waywak mang'eny nikech ma nyocho waolo nyake gowi nyocho kao loans mondo wamed godo ohala to ohala onge. Koro kwayo mwanyalo kwayo governor kata mana jok mochung' ne Africity ni ka giyie to gikelnwa welo koni kawuono to kok nyalre to next time ka gitimo gira ilani to wagombo ni mondo gi involve the local people or the local artist ya mondo wambo wawinje maber kaka giwinjo maber nikech gini ok obiro ne jotelo go kendgi gini obiro nwa makata jotende gi otedo rech ka rech nitiere gimoro amora nitie to onge gimoro amora mwago. An niluonga ni Lucy Mendez Nyalego Kogelo. Koro an to gini to goya noma sana. Hotel kae no waro rech design moro mapok wawaroga. Koro welo be ok wane kata ka gibiro koso gibi to e kawuono ta winjo ni e last day koro wan be walama ni it's never late. Samoro koro ka ginya biro kawuono mondo koro wacham magin gono ineno lakini to timre marach the whole week to beta kodwa makoro okine kata ng'ato. To health certificate go sengis health certificate cha sengiswa ni wamanyi iwinjo gigo te watimo gi pesa kinge maber ni mbele kai iko poa lakini sasa imetupiga noma lakini sasa wache tungoje kama gavana za organize watu wakuje jioni anytime hata saa hizi si pia tupike hizo samaki kila mtu afeel poa wanbe wayuere gini. Erokamano ahinya kaluwore ni kawuono en ngeso mabende ohala bedoga maber ahinya e dho nam kaendi odiochieng' makauni nyawachi ang'o ka bed ni Africity be nie e boma to rumo kawuono. An kuom nyinga iluongo ni Masimaira Atieno to kang'iyo kaka kawuono gi Saturday gi odiochienge mosekalo ok ane ken odiochieng' mapile nwache wa expect gimoro mokalo kawuono e wang'eni mokwongo geche dhi chakruok oko nyaki iye ka to kaneno wawaro rech mang'eny kwang'eni wadhi yudo welo makawuono tema ongi waninda koni jibe nindo jakome cha obeta onge kata tich ma wanyalo yudo kawuono koro wakwayo pod ok odhi marach wanyalo yude kata matin wabe wamor nero wachame Africity gima waserito higni mang'eny
Agoero kamano. Mana kamano nyakora moga juang kaka neno ni endi gie thuolo ni endi sama yo wangwa to dagomo mondo gigol pachgi te kaw kamano to mago pod wadhi manyonu kendo wakawnu pachgi ka ang'wa kelonwa weche manyien mabende ang' biro saa ka gi kacha ang'ich welo kod oimore gie thuolo ni endi ka gisewenyo ni Afri-Cities jogo matimo ohala dho nam ok gineno ber ahinya to wageno ni kapok orumo mawelo go wuok modok e pinjegi to chal ka gima gavana ang' ne tim gimoro mondo mi onyal keto mor e chuny jo halagi endi mabende oketo yor yuto margi ka gikadho kuom wechego eko kata wuodhe mag nam. Kaw kamano Milton to adwoki e studio nyaka moka juang idhi mbele kod weche manyien matuchonwa koni kod kocha. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo, mana kaka ne jaluo wacho ni seche moko gimogen jabare. Jatend UDA William Ruto bende koro goyo tach masawa mar piny Kenya kaka wuon otelo ne jo Kenya Kwanza e lombo jogo ombulu ma Murang'a. E twak mare ma Murang'a, Ruto nojiwo sera mage mag chiro uchumi ma pachoka. Ruto bende noseyo kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kowacho ni mibadhi mag jo Azimio emosebago Kalonzo Musyoka. Also my friend and we committed ourselves. We want to reduce the agreement, your recommendations, your ideas, your suggestions. We will reduce them into a charter. And as Kenya Kwanza, led by yours truly, we are prepared to sign a charter with the people of Murang'a County so that day one, when we are in government, day one, we know where to start on matters to do with Murang'a County. And to keep, so that we keep our word, every year we will come back to Murang'a to assess our performance and to assess our implementation of the agreement and the charter we will sign between us and the people of Murang'a County. Jalar kom gavana e kaunti ma Migori kod otiko mar DAP Kenya John Pesa okwedo josiasa mosebedo ka tude gi UDA kowacho ni en riwruok mar duond buche siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Pesa mane wuoye boma ma Migori kama notime romo mar siasa kanoketa yanga Matiko Bohoko kaka jalupne laro kom gavana ma Migori. Romo ni nochopie kod moko kuom jolar kom mar Women Rep e kaunti ma Migori kama oting'o jafwambo machon Josephine Sirega ma bende ochung' kar kende, Lilian Kugo mochung' kod otiko mar Jubilee kaachiel kod Zilvas Odline ma bende ong'ere gi duond bura maonge gi duond bura mora mora. Matiko Bohoko nafasi kuwa deputy wake. Josu unaishi kumaekani. Mondo gone landa nyalo bede unda. Never in my life. Never in my life. Jodala wa John Pesa ok nyal bedo stuju mar ng'ato. Okanyal bedo ni ng'ato wacho ni an project mar ng'ato. Okabedi. Okoro siasa mara yang. An okabitimo mano. Kwero tanyalo kwero. Omiado kono jo Migori. Ne wadwaro siasa manalo miyo jo Migori dongre. Jo Migori, untiere kod thuolo mar timo yiero makare. E kombe duto te, to nikech wang'eyo ni kom mamalo cha, to en kom mar Raila Amolo Odinga. Asante. Ramogi wakaw yweyo matin mokwongo e chenro ni eri mar migago to kapok wadhi e yweyo wang'iyane moko kuom ote museoronwa e namba mar ka ote machuok ma en 33600. Hello Milton, an orwata iwodu yo makobong. Rachar aneno Ramogi TV e yo maler, kaeto migago an Paul Okuto mar Karombe ayie ka Ramogi kelo weche manyien e yo makare. Ramogi TV en girwa, an Sara Singa, nyargi Simok, Gimise from Wangneno West Kanyamkago, kaeto Ramogi Mora and Mary Dano biro kantie Minyanya School awacho ni David gi Wetangula gi baba onge gi gowi mora mora nikech kane baba dhi chamo muma to ne gionge. Sara Singa nyar Azimio la Umoja mar Wangneno West Kanyamkago mari nonwore
Wach ni jaka Black gima Honorable Odinga timo kuom yiero Martha Karua en gino mabiro kelo ber mathoth. Jaka Black bing'e ni sani aneni randu gi wang'a ka ntiere Migori County anabuka kogno nyundo onyuogo mar Mapera Daraja Zone. Nyako Ramogi wakaw yweyo matin, to ka waa yweyo to waduogo gi weche manyien mamoko. Kik idhi mabor. Nyakwar Ramogi Ajuang, bedu luo mitni. Wanya wacho ni thuti donga rom gi nera. En nyathi mando oriwo ji te kata mihia. Be ihere kendo inyalo wache maler kendo e yo makare kaka dwarore. Adwa mondo ang'e ni to filosofia mar joluo. Idwaro gimoro amora in gi wuoro gi gombo. To bende ing'eyo nond dhout luo kod sigand thuond luo. Joluo wacho ni gibed mayot e ote. Yes. Tudri kod James Rabalakwase e Ramogi TV. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 1:45 mamidhiambo. E chenro mar Ahero Dhowa. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Kuja! Uchaguzi utakuja, utaenda, utakuja tena na utaenda. Kenya itabaki milele. Together we can make peace win in our elections. Not as one class, but as one nation. This message is brought to you by the government of Kenya. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So, ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Hey. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Tugo mar adhula koro eka ochuo chieng'. En tielo mar ariyo e kind timbe ariyo mag jotugo mang'ula. Gor Mahia FC gi Kakamega Homeboys FC. Yud lendo ni achiel kachiel kokalo e Ramogi TV, Citizen Digital kod View Sasa. Ngeso tarik 21, achiel kachiel koa Kasarani Stadium. Chakre saa 9. Powered by Shabiki.com. Kick by kata matin. Machiegni kendo janeno oganda jo Kristo kod jo Salam nyoro nyobedo moko kuom jo Kenya manyobaga alam mokwongo mar bad migao mado e piny Kenya. Alam makama nyobagi e kaunti ma Isiolo ka jodolo kod jong'ad buche nyojiwo jo Kenya mondo chwal ng'ul margi e doho molo kawo chik e lwetgi. Bende gikwayo jo Kenya mondo nyakwe makende e kinde siasa kod kaachiel mar oganda kata tok yiero maduong' ma higani. Kotelnegi kod jang'ad buche e doho mar alwora kod lope Peter Njoroge kod jagoro mar riwruoge mag kanise bade ma Isiolo Evans Ngige ne gisingo lando kwe kod dwaro yore mabuche inyalo bi yal mapiyo kendo chiwo ng'eto e yo makare. Kenya is perhaps the only country where the national anthem is a prayer. So throughout all these three stanzas, we are praying to God. When the Chief Justice thought about this day, which is also a commemoration of having been the Chief Justice for 1 year, her intention was for the judicial officers, the caddies who are here, the magistrates who are here, and the judges
to recommit themselves once again to the oath they took when they took office. So although that oath is not intended to be taken twice or thrice, but recommitting ourselves is very important. Why should we have court too? Why? If we are human beings, there is difference between human being and beast or wild animals. Kuna tofauti kubwa sana. Sisi ni wanadamu. Kama Muislamu stick to the book, kotini haina kazi. Lakini mimi na wewe hii watu wazuri hii wanakaa hapa. Ndio wakitoka hapa tu wafike nyumbani kwao wanakuwa wanyama. Jagoro mongirore migao mar arita Karaja Kibicho ogolo chik ne apisas mag arita kwe alwora ma Kirinyaga mondo mi otim apedha kendo mak ji mitiyo godo e rocho rombe mag siasa e alworano. Kibicho wacho ni gin gi maling'ling ni josiasa moko koro tiyo gi ji ahinya to rowere e kelo moko kuom romo mag siasa ma gipiem godo e kombe mag siasa. We cannot have a Kirinyaga where there is no law and order. Ati sisi tukue ndio example ya watu kukua wanangojea mtu akikuja mkutano yako. Panga mkutano yako ukuje uongee na wananchi, kama wanataka sera yako watakuchagua, kama hataki sera yako si watakuacha. Jotelo mawuok e kaunti ma Garissa okwayo piny owacho mamalo mondo ket mijing'o e tieko chenro mag aguch omenda mar piny mangima mitieko gero godo dongruoge madhi reso jodak mawuok Garissa kono. Gikwayo josamaria mang'uon kod joket mwandu mondo mi orang reso jok modak e kuonde jot ma jok moringo thuchegi mantiere sub-counties 5 e kaunti no. Jotelo mawuok Fifi, Dadaab biro riwore kod jota chenro mag piny owacho ngire Margaret Kobia e goyo kogno okenge mosego e tielo mokwongo ma chenro madhi reso kwan mag jodak moheo milion 1. Number 2, the reason why we said we cannot... Minister of Public Service, Gender. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana Mheshimiwa Madam Waziri. Because we have seen it had a very positive impact on the communities, we request that you start engaging, because the information we have is that the donor community, the World Bank, is ready with funds. It only requires engagement from our government. It requires the goodwill from our government so that they can embark on the second phase of the project. I know it has happened in Ethiopia. It has also happened in Uganda. So I see no reason why it shouldn't happen in Kenya. My appeal to you, Madam Cabinet Secretary, will be for you to be our ambassador, our spokesperson with the central government to make sure that the Refugee Act is implemented. Because the implementation of the Refugee Act will facilitate more integration between the refugee population and the host community. It will open the way for more projects. Nimeona miradi ya health, miradi ya education, kuna miradi ya maji, kuna miradi ya infrastructure ingine, na ya kwanza hiyo yote itasaidia kuleta watu wa Garissa aswa hapa Dadaab kuona maendeleo ile inakaa na serikali. E weche mamoko en ni jonyuol kod jopuonj ojiw mondo ne ni nyithindo sude rang'iny mar somo e tielo machielo e chenro manyien mar tiegruok tok timo penj maduong' mar KCSE. Kagiloso e sikund nyiri ma Sekenani e kaunti ma Narok, Gavana Samuel Ole Tunai nolieko ni sirikand kaunti no ojolo somo kod omenda maromo siling milion 70 mar basari mibipogi ne nyithindo mochando kendo kwamo pachgi e kinde ma jowetegi osedhi e skul. Gisingo jolo gedo mar kilese kod omenda maromo siling milion 2 e kar tiegruok mar nyiri ma Sekenani Secondary. Kenya. Sana asanteni kwa kuwa pamoja na sisi. Tunashukuru shule hizi ya Narok West kwa sababu tumeendelea kufanya vyema both in primary and in secondary category. Na tunashukuru sana kwa sababu kule majuzi about the previous years tumekuwa na rekodi mbaya ya dropout, ya pregnancy, na tunashukuru wasasi na washikadau wote
kwa sababu tumeweza kufanya vyema. Hiyo cases ya dropout na teen pregnancy na zote zimeanza kwenda chini. Tukiwa county government, ingawa education is a national function, sisi kama county government tumeinvest sana kwa education. Jua ya kwamba mtihani ulifanywa darasa la 8 na hiyo watoto walifanya katika county hii. Tunataka wote waende form 1. Transition rate kutoka class 8 to form 1 bado haijakamilika. Ramogi wakaw yweyo mar ariyo to kapo kwa dhi yweyo moko kuom ote musekelonwa en Hello Migago, an Joseph Kaya Kimange, Ramogi Lera Dua Kimange ka Milton. Erokamano ahinya. Ibrahim kawuok yo Makobong Rachar owacho ni Ramogi tich mar uler mokalo, kaeto Jaka Black aneno Migago toka e kanisa. Amor kod Ramogi, an Steve Bob kawuok e gwenge mag Wichlum. Aeto machielo bende wacho ni iluonge no Char William kowacho ni onenowa e yo makare. Mogik kanyo Odhiso kantiere Rangwe, baba omora kuom kawo Martha Karua bedo kaka jalupne. Wuod Karateng' aneni maber ma ochieng' Nobat wuod Kapuonja Kawido. Wakaw yweyo matin, pod wan gi mathoth kik idhi mabor. Ka idwaro yiero ngwacho, many ngwacho motegno kendo mochwiny. Kik ibed gi rangi maricho kendo kik iyier ngwacho mosebarore. Kinde ma wantie sani, chal mar ngima osebedo achiel kuom ratiro mar dhano. Koro mabor, imedo kilo 10, nikech kimedo kilo, timedo bor. Omiyo wanuoyo kendo watimo nonro matut kaka inyalo rit ngima. Sani giwacho ni 32% of population e Kenya ka nigo tuo depression. Nikech geng'o ber moloyo thiedho. Kik wajoma mine watigi antibiotics kuponi laktar okondiko ni. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 mamidhiambo. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Mimi ni Bahati. Walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha familia natumia unga wa Raha Premium. Nyeumok kuona mara Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Under the high patronage of the President of the Republic of Kenya, the city of Kisumu will host the 9th edition of the AfriCities Summit from the 17th to the 21st of May 2022. Several thousand participants, including 3,000 local officials, are expected to attend the summit. The theme of this edition is the role of intermediary cities of Africa in implementation of Agenda 2030 of the United Nations and the African Union Agenda 2063. Register today on africities.org and join the summit in Kisumu from the 17th all the way to the 21st of May 2022. Msiwe na deni kwa mtu yoyote, isipokuwa deni la kupendana. Ampendaye jirani yake ameitekeleza sheria. Maana amri hizi, usizini, usiue, zimo katika amri hii moja. Mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Ampendaye jirani yake hamtendei vibaya. Kwa mapendo,
sheria yote hutimizwa. Dial *811 338# get upendo kuu. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Nyako Ramogi gie kindeni wadhi achiel kachiel nyake kaunti ma Narok kama ogai mar One Kenya Alliance Raila Odinga twak gi jopiny. Not hiyo vile tuko na mpango ya kutengeneza hii. Sasa hapa vile shida nyingine ambayo iko hapa ni mambo ya mifugo. Na mangombe siku mingi hapa zaidi. Tutafanya biashara ya mifugo hapa. Hapa tufanye proper meat processing plant hapa Narok. Ili sasa nyama tunatoa hapa, zingine zinaenda Ulaya. Hata na ndege, zingine zinaenda kule Gabuni na kadhalika. Yaani inaweza kufanyika yote. Alafu kwa wengine pande ya kilimo, gavana tayari amesema vile wako na mpango. Pia tutafanya pia kule juu, tutafanya mpango ya mambo ya juu, lakini mambo ya chini yote itakuwa chini ya gavana hapa. Na mimi naenda kuzidisha pesa ambayo inakuja mashinani kutoka 15 mpaka 35 kwa 100 itakuja hapa. Vile tulipendekeza kwa BDI. Kwa serikali hizi za kaunti zitafanya kazi vizuri. Hii ugatuzi itafanya kazi vizuri kwa sababu wale ambao waliingia kule hawakuelewa mambo ya vile uchaguzi unaendeshwa, ugatuzi unaendeshwa. Sisi tutaendelea ugatuzi vile inatakikana. Mtaona kama mambo mengi yanafanyika hapo kwetu. Kupata matibabu tuko na mpango ambao inaitwa Baba Care. Lakini sasa baada mimi kuteua mgombea mwenza wangu mama, sasa imekuwa Baba Care. Baba na mama. Baba Care. Baba Care. Baba na mama. Care. Hiyo baada hakikisha kwamba kila Mkenya ako ndani ya bima ya matibabu. Ukiwa kama wako wagonjwa unapata matibabu hata kama hawana pesa. Hiyo mpango tayari tuko naye. Na vituo vya matibabu vile tutaleta karibu pale watu wanaishi. Ili watu wasihangaike, pengine unakuta mama anaweza hata kukufa kabla hajafika kwa hospitali. Mimi ni mjamzito. Yale yote tutabadilisha katika taifa letu. Sasa nikimaliza haya maana mengi mimi nitasema huko mbele. Hapa mko hapa na ni jamii tatu wa kabila ya Masai. Lakini mimi ningependa kuona kama kuna urafiki baina ya yale au jamii yote. Wezi hii hatutaki kuona kama watu wanapigana na mishale. Hiyo ni kazi wakati yake ilikwisha. Kama kuna shida, watu wamekosana kwa upande ya mambo ya ardhi na kadhalika, hapana chukua sheria kwa mkono yako. Tunachukua mkuki, tunachukua mshale, wenda kupiga naye mwenzako. Hatutaki kuona mambo kama hayo. Sasa tunasuluhisha shida kwa njia ya kuzungumza. Wazee wanaketi chini wanazungumza, kama inawezekana serikali inaingia, wanazungumza na maamuliwa kwa njia ya kingwani. Pale mbele ya vita, unaki vile ambao unapiga wanaua mlioa Masai mwenzako. Yaani wakati hiyo ya mambo kama haya ilikwisha. Sisi tunataka kuona kama Wamasai wanakaa kwa njia ya amani, kwa njia ya upendo. Hiyo tunataka. Na wengine tunasema
Sijasema tangu mimi niamue nichukue mama kama mgombea mwenza wangu. Watu wamesema mambo mengi zaidi, lakini mimi nilifanya maksudi nisema kwamba tangu tupate huru mpaka sasa wanawake wa Kenya wamekuwa wamekanyagwa sana na wanaume. Na wanawake katika taifa letu wako wengi zaidi kushinda wanaume. Kweli. Kwanza walikuwa wamenyima fursa ya kupata elimu sawa. Vijana wanaume ndio walikuwa wanaenda kwa shule. Hii ilianza kwa kati ya enzi ya msongo. Mimi nilipokuwa naenda kwa shule, katika darasa zetu tulikuwa watoto 40, kulikuwa na msichana mmoja peke yake. Mmoja peke yake. Wakati huu. Na ilikuwa namna hiyo katika madarasa zote. Na watu wake hawakupata nafasi vizuri. Hata baada ya uhuru imechukua muda mrefu zaidi. Lakini sasa wanawake wetu wamejitokeza, wameanza kupata fursa ya kupata elimu sawa sawa na wamesoma vizuri. Wengine ni madaktari, wengine ni engineers, wengine mawakili, wengine wamesoma economics na kadhalika. Mpaka tuwapatie hao fursa vile vile sawa sawa ya kufanya kazi na kuongoza vile vile. Na wamama wanaweza. Mliona ukienda katika historia ya nchi ya Israeli, watakwambia tangu taifa la Israeli ibuniwe 1949 mpaka sasa, the best prime minister walikuwa naye ilikuwa inaitwa Madam Golda Meir. Ukienda Uingereza, watakwambia wewe the Iron Lady, Mama Margaret Thatcher, the best prime minister. Ujerumani mpaka juzi mliona yule mama ambaye Erokamano mano ne ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga katwa gi jopiny koa Narok. Ka wadhi weche mamoko bende en nyaka Ramogi koro wadhi nyaka e kaunti ma Bungoma kama familia moro osebedo ka rito bungu moro kuom higni moingo 50. Gimedo kwan mar kodhi mag le ka koro sani gin nyaka gi sibuor opuk kod awich mopogore opogore. Maeri en sigand Buteyo Miti Park Conservancy. Buteyo Miti Park en bungu malachne dirom eka 28. Omeo gi yiende kachiel koda le mag bungu. Aluora ni osenya elwet anyuola mar jaduong' Wafula Buteyo man kod hera makende mar lito lwasi makamae. Opuk jakinda molo mos maonge achiedh nade. Winy man gi nyadhi kaka udo bende nikae, gichiemo, gidak kendo ginyuolore. Kawuono wendo male ochopo e bungu ni. Apisas marito le mag bungu mago KWS okelo sibuoche 2. Mae omedo huma mar bungu ni. Wakati nyingi katika eneo hili la Western mambo ya tourism haikuwa imechukuliwa maanani zaidi. Na nafurahi kwamba kuna wale washikadau kama hizi park ambao wanashirikiana na idara ya wanyamapori KWS kuhakikisha kwamba wamezileta hizi wanyamapori eneo hili na ni furaha. Le manie bunguni medo yuayo welo mabor kod mago man machiegni. Kawuono jopuonjre ochopo kendo gimor kod puonj malero kaka irito le. Mimi leo sijaona simba lakini nimekuja hapa ili nione nimjue vile anakaa na vile environment yake inakaaje. Nimekuja hapa kuangalia wanyama mbalimbali kama simba, kama crocodile. Na nimeshangaza kwa ya kwamba nimeona tangu nizaliwe sijaona crocodile. Nimeiona hata nikatamani kufaint. Kamishna Makandui Mano Abdi Shakur okwayo ganda mondo bed motang' e kinde magilimo bungu no kendo girita luora no male. Wenyeji wa eneo hili washirikiane zaidi na wale ambao wanahusika kuhakikisha kwamba wamelinda hizi wanyama, wasio kwamba wana hulka ama tabia ya labda kuwafanyia madhara, na pia kuhakikisha kwamba tulinde mazingira yetu. Buteyo Wafula maen wuon bungu no chakre higa mar 1969
wacho ni en gi lit koneno kaka ji ng'ado yien kendo ketho bunge gino ma oseketho kor lwasi mapacho ka. Hilo ni jambo la kuinua moyo kwa sababu inaonekana tuna protect hii tunasema mambo ya environment. Na mambo ya environment ndio imekuwa jambo ambalo mimi huwa ninafurahia sana kwa sababu tusipochunga kile tunafanya hivi sasa ni tuna destroy. Hili ndio jambo ambalo linanisumbua moyo sana ya kwamba tunaendelea kukatakata na kuharibu. Mwisho yake kama area kama hii mtaona hakuna miti, na miti ikikosekana hakuna mvua, na mvua ikionekana tuna njaa, na mbaya njaa ikiingia mambo yote huenda kwa mviringo. Telo mabuteyo Miti Park Conservancy oketo maino eritole masani yudo tek mondo med thuolo ne welo mathoro mong'o budho kendo winjo ywak mar lew. Chenro makamagi konyo rito alwora kendo yaro thuolo mar tije ne jopiny. Ramogi mane mokelo e giko mar weche manyien mag migago gi e thuolo ni odwa mar kawo weche ikoni weche mamoko mabro biro ni e chenro mar ang'ich welo kaachiel go imre ka kamano riti masani nyinga Milton Ochieng' Awuor.